Maloyo ji 250 e ward ma Mayenye e kachung' od bura ma Matayos e kaunti ma Busia, ma bende osebedo kodak e ngima mojwang'ore, biro yudo sir e bwo chenro mar geronegi udi mag mabade. Chenrono ma kamano mitayo gi sirikal mar kauntino ka gikonyore gi apisi mar ward ma Mayenye mar neno ni jogo duto modak e ute lum okony mondo mi oyud udi mabeyo mag mabade. Koloso e sach nyasi mar sidho ayanga chenrono mabiro dhi nyime nyaka higa mar 2027, MCA maluorano Richard Okello owacho ni gigeto mana duoko chien midhiero ma jodak makono osebedo kakale to moloyo e kinde mag koth ma utegi osebedo ka chwer. Mimi nikiwa nikiongea kwanza, nilikuwa na nyumba ya mabati 5 ambayo nilikuwa hainitoshelezi vizuri. Nilikuwa vitu vingi singeweza weka kwa nyumba, hata mke singeweza mweka kwa nyumba, lakini vile nimeshukuru nimepata mabati 14. Nashukuru sana mheshimiwa wetu. Kupitia kwa mradi ule wa grants ambaye iko katika department yangu, Mheshimiwa Okello aliamua kwamba yeye grant zake yeye ataelekeza kuondoa nyasi, na hatuwezi kuwa na economic revitalization iwapo umaskini bado uko juu. Shida ambazo zinaletwa na umaskini ni kama vile kulala kwa nyumba ya nyasi ambayo mvua ikinyesha kwa wingi unapata nyumba hiyo inaachilia maji inaingia kwa nyumba. Leo tumekuwa tukifanya mradi wa kujengea watu nyumba, tunaziondoa nyumba za nyasi kwenye ward, tunajenga nyumba za mabati. Katika ward yetu hii tuko na units 2. Unit ya kwanza inaitwa Mayenje unit, unit nyingine inaitwa Blanda unit. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa wanaishi nyumba za nyasi wengi sana. Lakini hii tunaitwa kwamba ni phase 1 ambayo tunaifanya, na hii phase 1 imechukua watu, namba ya kwanza imekuwa 37 na tunakadiria kukua na watu 250 tukimaliza mwaka 2027.